to yande opodone kata yande omiye kata ogwele mano mar bedo jambetre mano mar piny Kenya ne riwruok mano mar UNEP. Iwinjo kanyo kaka mama Aida Odinga oduoko penjo e yo mongirore kanyo ahinya, kendo jogo manitiere e komiti makamano duoka omora kod kit kaka oduoko penjo makamano. To wacho kanyo ni en kaka mama Aida Odinga net worth mare en milion 500, matiende ni en bende entiere kod mwandu mage mamoko mopogore kod mano monyalo bedo no yudo mano kaka bedo min od mane en ogai machon mar ODM mosenindo mama Aida Odinga. Kendo nyaka sani koro warito mar mondo mi komiti makamano obi opuodhe kama bang'e obro bedo kochako tich ayanga. Bendi winjo kanyo ka koro olero moko kuom lony ma entiere godo, mano manyiso ni en e jal mowinjore mar bedo jambetre mar piny Kenya ne riwruok mano mar UNEP. Nyaka sani wakoyone mana mama Aida Odinga hawi maber. Nyakora muge juanga ka waweyo weche makamago wang'ene chenro mar mbako romo nyaka wanyisi mago gik matimore e kor gwenge duto mapacho kae. Kata kamano gie thuolo ni mana kaka iseneno nyakora muge juanga sebedo pinya odiochieng' ma kawuono nitiere mbaka mowinjo bedni wagoyo, mbaka motudore kod kedo kod yedhe mamero ji e pacho kae. Antiere kae kod wendo ma en Liki Ila ma en director mochung' ne weche go mago mag tudruok Nakada mar mondo mi wapora ne wach ni to gin ondamo mage ma Nakada goyo ahinya hinya e lwenj kedo kod yedhe mamero ji e kind rawere, nikech oseyangore ni rawere mathoth e pacho ka ahinya nyato mago manitiere kuonde tiegruok mamalo kata higher learning institutions mage rawere mathoth mathoro tiyo kod yedhe mamero ji. Nakada timang'o mar neno ni othir tiyo kod yedhe mamero ji ahinya nyate kind rawere, to bende nitiere kuonde moyiedhi ma Nakada oseloso kata manitiere pacho ka maponono ni nitiere rawera ma yedhe osaso tinyalo tergi kuro mar mondo mi giyud konyruok makare kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni rehabilitation centers bende gintiere. To Nakada timo ang'o mar mondo mi rehabilitation centers kata rehab obed kuonde ma wanyalo wacho kod dho ngere ni gin youth friendly marawera kodhi kacha to nyalo neno rach mar tiyo kod yedhe mamero ji mondo wakuma kata wathira tiyo kod yedhe mamero ji e pacho kae. Oyawre Liki Ila, ichiew nade kendo machiegni network mar okinyi makawuono? Achiew maber Joyce, erokamano kuom rwaka ka tinende ni kinde mokadho ne an ka ko wacho mana weche machalo gi magi. Kapok adhi mbele yiena mondo an bita kaw thuolo ni mondo agone Ker William Ruto erokamano kuom gwelo mama Aida Odinga e lemo mogwele no. Neno kaka idayo dhoge. Ageno ni osekadho kendo Kenya mondo mi thuolo dhi represent Kenya e global forum. Erokamano ahinya. Machiegni nye twak marwa Liki Ila, ng'eni twak makamano ka thuolo marwa matin kata kamano ng'eni mago gin gigo ma jo Kenya bende nyaka chike itgi. Kata kamano ka wadonje twak marwa achiel kachiel okinyi makawuono, ng'eni juma mokalo chakre tarik 9 nyaka chieng' tarik 13 mano mar dwe mar 2 mano ma higa ni Nakada ne nitiere kod chenro mano mar iwacho kanyo ni National Substance Prevention Week ma en week kata juma mane riwruok kata duol makedo kod yedhe mamero ji e pacho kae Nakada nowuok oko mar keto moko kuom okenge mag duoko piny kata thiro tiyo kod yedhe mamero ji ahinya nyate kind rawere. Wanyalo wacho ni e kinde ma koro juma makama en juma mokalo gin okenge kaka mage ma Nakada osebiro godo ahinya nyato e kedo kod yedhe mamero ji e kind rawere pacho ka, nikech adira rawere emoseyangore ni tiyo kod yedhe mamero ji ahinya e pacho ka. Erokamano Joyce, en adier ni weche mag yedhe mamero ojende kod jo Kenya gini osechando pinyni ahinya. Kendo kinyalo paro ka Ker twak gi jo Kenya e yawo higa tarik 1 ka en e ot kar jot ma Eldoret. Ker nowuoyo kabisa weche mag yedhe gi. Mopenjore tang'o ma dwa tim e yo mopogore mondo mi watiek weche gi. Weche mag kijende, mag ojende kod gik mamero ji gi osechando ahinya. Nakada nigi chenro mopogore mang'eny malengo jende. Mokwongo tik en adier ni week mokadho nche wan gi gimiluongo kizungu luongo ni National Awareness Prevention Week. Tiende ni en ang'o madwa tim mondo wageng' ojende mondo kik ti gi yedhe gi. Ne wan gi chenro mopogore e counties wa 47. Wachako wuok tich odhi adhiya nyaka tich abich nyaka ngeso. To ka oromo tich ang'wen Thursday wabedo gi bura magalamoro maduong' ahinya Kenya School of Government. Mane ji ochokore, ji obiro kanyakla. Jo kanisa biro, ne wan kod jotend ojende, ne wan kod jo sirikal,
ne wan nyaka kod nyithi school. Anyalo paro ka ne wan gi nyithi school mowuok Ledana, Daystar University, gibiro mondo mi wapor wach kanyakla e weche mag yedhe gi. So en adier ni waseketo programs mopogore opogore moso mar puonjruok gi nyithi school, nyithi university ni mbalariany, mondo mi wang'e ta nang'o madwa tim mondo wageng'. To kiwacho ni useketo programs mopogore opogore, adiera sani bende waneno ka kit rawere mwantiere godo, kata kit rawere mwantiere godo mag Gen Z, gin rawere mwanyalo wacho ni gin mago ma gintiere kod rieko mopogore opogore. Un kaka Nakada, duol ma sirikal omiyo teko mar mondo mi othir kata oked kod yedhe mamero ji e pacho ka, bende nitiere riekni moko ma osebiro godo mar mondo mi e kinde ma rieko mag rawere medore, to Nakada bende bedo kod rieko mamoko minyalo konye thiro godo kata duoko chien yedhe mamero ji e kind rawere pacho kae. Liki ng'eni wawacho ni mondo mi wadil gi wachni maber, nyaka wakaw ojende mondo wakete e center ma discussion, mondo mi gibed achiel kuom sama wawacho wechegi. Tiende ni ok enena ni ng'ato omak gi njaga kata omak gi cocaine kata omak gi heroin ni make titere jela. En ni nyaka gibed e iwa, wapuonjre kodgi. Kizungu luongo ni advocacy. Now, waketo advocacy programs mong'ith kabisa, mondo mi sama wapimo ne yudhe, watigi youth mondo pim ne yudhe owetegi rach mar tiyo gi yedhe. Now, sama watimo mano, nitiere nonro mwajatimoga. Watimo nonro e universities, e secondary skunde, kendo nonro gi nyiso waga ng'eny gi ni yawo nyaka bed ni ji chako tiyo gi yedhe gi kapod gitindo kabisa. Kuonde moko jo higa 12 osechako tiyo gi yath, jo higa 14, jo higa 18. Koro wakelo gi to wapimo gi ni tiyo gi yath kapod itin ok en gima ber. So sama kwasetimo nonro gi, to sama koro wayango results mag nonro gi, to waluongo gi to wabedo kodgi. To ka ng'adi mana matin Liki Lamosenya kuom ng'adi, wacho ni utimo nonro mar mondo mi ufweny ne ji seche moko chako tiyo kod yedhe ka gi jo higni adi. Te kinde ma useyango ni seche moko ng'ato tiyo kod yedhe mamero ji ka gintiere jo higni 12, nikech wang'eyo ni gino maduong' mana Nakada temo timo en mar mondo mi otiek chuth mano tiyo kod yedhe mamero ji ahinya te kind ojende ma pacho ka. To bende udok chien mar mondo mi ung'iyane ni to ang'o momiyo rawerani ochako tiyo kod yath, mar mondo mi ugeng'ane gigo momiyo kata gik manyalo dhiro rawere mar mondo mi oti kod yedhe mamero ji, mar mondo mi koro rawere mamoko makoro pon kik donje midhiero maket kod mamoko makoro nosechako tiyo kod yedhe mamero ji. Nitie yore ariyo. Number 1 en ni wadwa geng'o siso mar tiyo gi yath. Wageng'e nang'o? Nitie kaka kiwuotho e kuonde ma ji odake gi, alwora mwadake gi, ibiro yudo ko ojende tiyo gi yedhe gi e yo mamalo ahinya. Kinde moko giko higa mokadho nende wawuotho, ne wakawo ofisawa moro miluongo ni wan ga gi guogi mwa train manyalo detect weche mag yedhe gi. Koro kwakawo guogno wawuotho go e mall gi, kuonde ma ji rade mang'eny ma yudhe ojende rade gi. Tiyudo ka guok sama tin nyisowa ni ka osiko siemo ka gi ka. Tiende ni gima ne watemo wacho ni rowere mang'eny sama kama tiyo gi yedhe gi, to yedhe mane ofisa no temo nyisowa ne yedhe matek machalo kaka heroin gi cocaine. So kizungu luongo gimoro ka ni supply reduction. Wadwa ng'eyo ni to ojende yudo gigi kanye. Alwora ma kuonde mwadake gi, adwa wacho ni Joyce, ibiro do ka en kar dak, en orofa nyaka wach ni orofa 15. To piny ka nitiere duka minyewe gik machalo kaka makati, chak, gang'o ginigo. To bathe ka ibiro do kiuse ang'o? Yedhe mamero ji. Yedhe mamero ji sana kong'o. Nitie kuonde moko bende samoro kidhi nyiewo, iuso nyaka gik machalo cookies, gik machalo biskut moko matindo tindo kama. Kichame to nitie gik mokete e igi, kizungu luongo ni obedo laced. Koro sami medo chamo gino to gino donje e rembi. Koro imedo ng'iyogo sa ka sa. Magi nonro osenyisowa. But gima watemo timo en ni watudore kanyakla gi community, sirikal mangima nyaka bi kanyakla mondo mi wagore gini. En lweny mok diki nyal loyo kendi ng'ata achiel. Wacho ni tieko, abiro wacho ni tieko sama ok dibed mayot ahinya. Wanyalo duoko piny. Nikech en gima osenya ahinya e pinywa ka. Joma loso pesa neno ni ma yo mayot ma ginyalo loso go pesa.
but wan wawegi wadhi tema kar mwanyalo nitiere kata chike manyaka waloki kiwinjo kane ker ne wuoyo tarik achiel nowacho ni komak ng'ato tere e court judge miye mana fine matin samoro kata kata milion achiel ng'ato ng'iewo ohala mogoyo miye kata miliondego kata mana milion 10 odiochieng' achiel so bro wacho ni koro aluoro fine nikech ang'o so odhi tere do ing'ado ni bro tachulo to kendo kinyo chako adoka gimane otere ne do ni omiyo ker ne penyo to wabed ni wanyalo ng'ado ne jogi kum mar tho kata obedo ni katiba marwa oluoro wacho wach machalo kama ang'o madwa tim kata kitwe ng'ato maisha mondo mi wageng' gik machalo kamagi so nyaka watem wuoyo gi rawerewa e board marwa mar NACADA wan gi representation mar youth mar joma tindo e board sana jo scout gi jo girl guides nitie kanisni e iye kanyo so sasa mwawuoyo kanyo to wawacho weche maluwore gi jowa matindo gi mondo mi kik wiwa wil kodgi e seche to nyaka sani liki nyalo wacho ni NACADA nitiere kanye e lwenj kedo kod yedhe mamero ji ahinya nyate kind rowere ondamo mage mosegoyo kipimo kata kod higa mokalo kata kwachako kod higa mar 2024 25 sani wantiere higa mar 2026 NACADA nitiere kanye e temo thiro yedhe mamero ji e kind rawere usegoyo ondamo mage munyalo wacho ni kata higa ni wanyalo wacho ni wasedok piny kod atamalo makama liki erokamano Joyce dawach ni kama koro wachope ni wasetemo ahinya en lweny mok yot ahinya bedo king'iyo mbui e dweche mokadho chien kaegi ibedo ka samoro wamwomor kuom jomoko kaka chien ka niche wigi ariyo mokadho niche wan yo Ahero kocha iyudo ka ji loso kong'o magalagala kong'o ma samoro inyisi ni ka ng'ato madho kuom higa 3 to ngimane oserumo so nitie sama wadonjo to watimo giluongo ni crackdown gi kizungu wasetime pinje gi counties gi duto obed Murang'a obed Nyeri obed Kakamega ibro neno ka samatin wamako Nyasore samatin wamako Njaga samatin wamako ndalo moko chien kacha higa mokadho ne wamako iluongo ni lakini tanketa na onge dholuo worth 8 billion e nam ma Mombasa kucha en gima kodonjo tiloso kode yedhe ma hinyo jowage so wasetemo kamano to but maduong' ahinya ni wageno loko chike mondo mi weche mag penalties fines mimiyo ji kotel ng'ato do mondo dhi malo ok ni chajo ng'ato igoye fine mar siling 20,000 to wuok oko so wadhi loko chike mano wadhi timo now bang' kane ne ker osewuoyo e wachni tarik 1 dwe mar 1 ne wabedo piny kaka NACADA mwakelo jo serikal duto obed police obed DCI obed jogi duto tetene waketo wabed e room achiel mwapenjo ang'o mwanyalo timo mondo mi ohala ni obede malit matin ne jok matime wan gi proposal kendo walieko ni mondo komak ng'ato gi njaga kata mak ng'ato gi yedhe machalo kama kitimo ohala e odni kuom ranyisi to gimwatimo en ni wadhi e court wadhi e doho to wanyiso doho ni omak njaga e odni tiende ni odni itiyogo mar nyayo ohala mag yedhe koro odno ikawe tiuse imaye wuongo komaki gi mitoka moting'o njaga mtokano serikal kawo mondo mi kawe to use mondo okonywa e weche mag tieko weche mag yedhe gi kamano iwacho kanyo makare ahinya to wang'eyo ni kinde mathoth iwacho ni usebedo ka utudoru kod jomo opogore obed jogo manitiere sekta mar kanise wang'e ni ruodhi bende usebedo ka ugoyo godo ndamo mar mondo mune ni uthiro lwenja tiyo kod yedhe mamero ji ahinya te kind rawere to bende iwacho kanyo liki chien ni nyalo yudo ni nitiere jopuonjre ma kata mago manitiere primary skunde mag primary nikech wang'e ni japuonjre jahigni 12 nitiere e skul kuonde somo ma podi ne piny mago mag primary kopogore kod jogo manitiere kuonde somo mamalo bende nitiere kaka utudoru kod skunde mar mondo mi bende opuonja ne jopuonjre manitiere skunde mar mondo mi owe tiyo kod yedhe mamero ji to bende jopuonjre moko kata yudhe moko wacho ni gin gitiyo kod yedhe mamero ji kaluwore ni ginyalo yudo gima yot
itiyo god ranyisi e boma ma Nairobi ka yudo ni nitiere od gorofa moro, nyithindo dak kanyo, jonyuol dak kanyo gi nyithindgi, to piny ka nitiere kaka iuso yedhe. Mano bende utemo kedo godo e yo machal. Kalure ni japuonjre wacho ni dong'any nyalo yudo yadhni e yo mayot, koro mano ema koro miye moluma mar tiyo godo. Iwacho kare Joyce. Iluongo ni access gi dho kisungu. Giyudo gini mayot machalo nade. Wasebedo kwa kedo gi chik moro kani kama sikul nitie. Onego bed ni ok nyal us kong'o e tie skul kanyo mita 300. Magi gin skunde te, kose mag primary, secondary, kose nyaka universities. Nyaka mbalariany. Mita 300, rule mar mita 300. To sani kiwuotho, chiemro na wuotha kamoro yo Kisumo kucho. Awuotho tieno taneno. Iyudo ka oyaw baka to my school. Tieni mano gima timore ni nyathi skul nyalo access. Nyalo yudo kong'o e yo mayot. To gin kong'o ma bende asenyisi ni gin kong'o moko los maber maketho ngima dhano. Moko kuom giluonga ni rwata. Ma ng'ato kose madho to gino wang'o dendi ma iwe ni dhano lando to kare gino loko dend dhano ma koro ng'ato chal kende. So mita 300 e skul waloko chik. Namba 2 waloko chik mondo mi water iga mar metho owuoga 18 dhi 21. Nikech ang'o? Nonro osenyisowa ni kichako metho iga 12, 13, 14 to ok dikiwe metho. Obiro ketho ngimani ma koro ok inyal weyo. So nyaka wang'i skundewa. Kech wapenjore ga ni to ang'o ma ng'ato dhi uso ne kong'o e mbalariany. En kar somo kose en kar math. Samoro en baka matek goyo ahinya, kech jomoko to feel ni mano koro giyudo pesa ka giyawo dukni makachalo kamano. But nyaka wabed firm ni ok wanyal yie ni kong'o us kamoro amora. Obed e state kuma ji odake, obed e skul ma secondary, nikech jo secondary metho, jo primary be, joma ni primary school, nonro osenyisowa ni gichako metho e higa 12. Obed university ok wadhi yie mondo mago timre. Kwaseloko chik to wachwake mondo mi koteri fine bedo mamalo kamano, but gima duong' en ni watudore gi Ministry of Education. Nitie guideline moko waseloso kanyakla kodgi mondo wasogie e program moro mar CBE. Mondo mi koro sama nyithindo pon mipuonjogi e skunde to gibed ni inyalo puonjgi weche mana kaka wapuonjo weche mag alwora, environment, mana kaka wapuonjo weche mag health, wapuonjo weche mag mer gi metho gi yedhe gi. Mondo nyathi odong ka ng'eyo ni gini rachne en ma, berne en ma, mondo mi koro ka ng'ato tiyo gi gino to ng'e gimoro ni e wiye ka osepimne mbakano mong'eyo ni gini en gima rach mabiro ketho ngimane, mabiro mone dhi skul, mabiro mone succeed e ngimane. Obed gi odwa bedo lawyer kaka an, kata odwa bedo engineer kamano, to kik oti gi kong'o nikech madhara ma kong'o kelo. Ilero kanyo makare ahinya, kendo chenro ni mano mar mbako romo bende wajawinjo pach jopiny mawuok e gwenge mopogore opogore. Gie thuolo ni dago mar mondo mi wawinjane kaka pach jopiny kowuok kaunti mano ma Busia, mar mondo mi wawinjane ni to gin to giwacho nang'o ahinya kotudore kod lweny mano mar kedo kod yedhe mamero ji manyaka sani Corona kada temo matek ahinya mar mondo mi one aneno duok piny kwan mag jogo matiyo kod yedhe mamero ji. Wawinjane kaka jo Busia noloso monde. Gimomiyo vijende donje drugs sani tije onge e Kenya ka youths mang'eny osomo kata machung' kani ama university leaver taonge kata tich. To Ruto no promise wa tije mang'eny madhi oko to tije go be onge. Koro kae gimomiyo no chun ng'ato mondo tigi drugs paro mang'eny, frustration olwaka. Vijana gi okoso tich. Yudo ka vijana dhi school kama giketi wigi onge. Koro yudo ka samoro jonyuol wuok odhi manyo nyithindo gi odong' e udi. Yudo ka giromo e udi kanyo, seche moko gigore simo through mtandao giromo. Sama giromo, yudo ka grube gi gin grube mopogore opogore. Yudo ka nitie achiel kuomgi ma samoro osechako tiyo gi drugs, to orwako jowetege gi drugs, to mana nikech koso tich. Gima ne wakwayo ker marwa ma Kenya, Rais William Ruto. Pesa ma Ruto golo mopogo mar nyota. Miyudo komiyo ng'ato pesa as individual 22,000 e simbe. Do choko vijana gi vikundi gi register. Ka gise register to oyawne gimoro kata kaka wash, inyawne gi machine ma gitiye groups, wanyalo konyogi. Onyalo nyiew kata mana matatu
grube mo register. Koro gichi tegemea. Tingeni samioro ni ng'ato pesa 22,000 simbe. 22,000 ogi mang'ane dhi timogo. Ka en ng'ama jamer to dhi mer gi pesa ni. 22,000 kodonje club. Pesa rumo gi dala ariyo. Iyudo ka jogi nyithindo gi seche moko jonyuol gi nyithindo moko wuok familia mumeo. Iyudo ka families gi gin drug dealers. Magi gik mochakore malo kucho. Ma kata sirikal mamalo ng'eyo. Iyudo ka jotendwa gi jomoko deal gi drugs. To koro iyudo ka nyathine nikech baba gi timo gini. Nyathine maduogo rwako jowetene gini. Sama gine colleges go, sama gine classes, mane gima changia korka korka. Gima miyo nyithindo masani matindo gi odonjo wach kong'o mang'eny, tich gi ongogo, tich tin. To kaluwore kod border kama wantiere ni, chang'a nitie miuso Uganda free. To chang'a miuso Uganda free ni, koyudo na siling 30, koyudo siling 30, to neno ne heri odhi ochaji wiye chande, mondo aka ng'obi okwa kata ng'ato pesa moro madochiem kodo. Koro sida ma entiere kodo, sida ma nyithindo gi nitiere kodo, en koso tich to kod denyo mang'eny. Koro denyo mang'eny no, miyo ng'ato donji gima omakno trajia. Ido nyathi osomo, otieko skul, to onge kod tich monyalo tiyo. Gino kaka nene kirne nowacho ni nyalo loso nyithindo gi tich. Nengibo loso nyithindo mayawo gi tich. To pok olosga nyaka sani. Koro nyithindo gi ka bed ni nyalo migi kata ka mokirango ka Busia karkani onge industrial area ma nyathi nyalo dhie tie. Kibiro kata kineno ka ng'ato bet kamo kata ka ng'ato go uwi kata ng'ato pamo ni tido ka dhano pong'. Mondo ing'e ni dhano pong' kanyo, ng'e ni tich onge area no. Ya momiyo jogo koso gima ginyalo timo mondo gibi gipong' kanyo. To ka bed ni tiere tich mo ma ng'ato nyalo tiyo, onge tiende ng'ato nyalo biro kama ng'ato goye nduru to biro winjo nduru no. Nwach en odich kod tije. Liki ila iwinjo kanyo kaka jobusia loso. Jobusia wacho ni gino manyalo bedo ni dhiro rawere mathoth mar mondo mi odonje yedhe mamero ji en nok mar tije. Mano bende unyalo ng'iyane kalure ni giwacho ni kalore ni ng'ato onge kod tich, onyalo ng'iyo ni anto koro aonge tich. Koyudo nyawadgi machielo manitiere kod pesa maro matin to koro mano ema koro kela aolano mar mondo mi gidonje tiyo kod yedhe mamero ji. To bende giwacho ni nyalo bedo ni seche moko jonyuol bodich, janyuol nitiere tich, en okia no weyo nyathine dala ka oeyo machalo nade, taola mar mbese no ema bende koro nyalo miyo thothgi donjo kata chako tiyo kod yedhe mamero ji. Liki. Erokamano Joyce, en adier ni tich to yudo tich e Kenya ka en gima tek ahinya. To bende adwa wacho ni sirikal, nitie okang' ma sirikal osegoyo. Sirikal osekelo gik mopogore opogore, programs mang'eny. Busia kanyo, kikawo kata weche mag affordable housing, kuonde ma kijende tiye. Kidhi kamiluongo ni Nasewa, the affordable housing project mantie Nasewa duong' kabisa. Kichak idhi Funyula, yo Nangina kocha, ibiro yudo gik ma sirikal oseketo manyalo konyo jowa. Adwa wacho ni ng'ama adwa metho, obiro metho kata en gi $1,000,000. Kichawinjo ka osiepano wacho ni kong'o moro iuso. Ang'e kong'o miuso makadho Busia no, miuso siling 30 mamero. Kong'o makalo Busia miuso no tutime ang'o? Ko ang'e ni Busia nitiere tong' mano mar piny Kenya kod pinyno mano mar Uganda. To wang'eyo ni nitiere kong'o moko ma seche moko kopuodhi, seche moko nyalo kalo tong'. Wuok Uganda bire pacho ka kendo miyo jo rowere mathoth tiyo kodgi kendo hinyo ngimagi. Bana dier Busia kanyo en border, mana kaka iwacho no. To nitiere kong'o moro ma wuok kocha kaduogo koni. Jowa bende lose ma fake koni. Koro iweno wa kocha to karo lose korwa koni. Siling 30 ng'ato osemer mogore piny. Nitie gima watimo kaka nakada, watudore gi KRA, Kenya Revenue Authority, Kenya Bureau of Standards, mondo wang'e gi police border kanyo, border control, mondo wane kaka wanyalo geng'o donjo mag kong'o gi ka. Ma donjo to nyano donjo e yo maler, to ok ni donjo yo gi panya root, mondo donjo e yo marach mondo oketh ngima nyithiwa. Adwa medo siro ni kata jonyuolwa bende, jonyuol nyithindo, jonyuol osejwang'o nyithindgi. Iyudo ko ayo ni nyathi ka nyathi otim gima ohero. Mano gima ok onego timre. Jonyuol nyaka tim patgi mondo mi okony nyithindgi gi paro, gi ketgi gi weche makare. Tok ni tich onge, tich to onge to bende nitie anyalo wacho. Ing'e ni program mar Nyota ni Joyce. Ang'eyo ni ng'ato biro wacho ni $22,000 en pesa matin.
nitie joma an ang'eyo jok maloko gi siling 2,000 kuom odiochieng'. Kidhi kata chiro ma Kibuye kacha, an adongo Kisumu. Ang'eyo jok ma kimiyo siling 3,000 to loko ngimane. Obiro wero kinyol owuok 2,000 odhi 3,000 odhi 10,000 kamano kamano. To mar manyo kero program mar Nyota madhi mbele sani ni imiyo ng'ato siling 22,000. To ok en 22,000 kende, after some time tido kobedo double, obedo 50,000. 50,000 ok pesa matin. Mata ng'ato wacho nodhi to onyiewo ga nyiewa kong'o to metho. Adwa wacho ni nitie joma tiyo gi yedhe matekre gi ng'eny kaka koken. Koken gram achiel gin pesa di. En pesa bang' kata mi mana milion achiel. Kidwa madhe ni weni milion achiel manyalo konyi go ohala. Ibiro madhe within kata mana 1 month ruma. So gini in about en paro ma dhano nigo. Ok ni ka koro ng'ato nigi stress to gimi nyalo timo en metho. Nyaka wapuonjre uru ni metho no ok gima dhi miyo ng'ato konyre. Koro ka ng'ise metho timer, kichiewo tichiewo ka in sober, itimo nang'o next? Nikech koro kichiewo nyaka ichiem, nyaka iyud law minyalo rwako ibede mondisore. Koro itimo nang'o kisemer, ichak idhi iro kong'o pesa machielo kanye midhi madho go kong'o kendo. Mano miro ka koro ojendewa gi koro donje weche machalo mag njore. Nitie tudruok between njore gi tiyo gi yedhe mamero ji. Nikech koro nyaka imbe kaka dhano nyaka ing'ama duong' isechopo higa kata 30 gi wiye, imbe koro nyaka iyude giminyalo chamo. Samoro in gi familia, nyaka iyud kaka inyalo rito nyithindo gi minodi gi babau kata gi mamau. Koro chone ng'ato nyaka hang'o kawo beti nodhi timo gonjore to ema koro ang' bede marach ni koro ng'ato wito ngimane nikech odonjo weche mag njore. So an tado pogora kod jogo matin ni pesa cha kata tin nade nitie kaka nyalo loko ngima. Koro kik wakaw excuse ni tich onge koro wadhwa dhano donje kong'o gi weche machalo mag yedhe gi. Erokamano. Adwa ni wawinja ne kendo kaka jodak e kaunti mano ma Machakos bende nogolo pachgi kotudore kod mago yedhe mamero ji e pacho. Kadwa ni watudore kod jafombo marwa mantiere kaunti ma Machakos. Achiel kachiel wawinja ne kaka inyalo gimomiyo seche moko rowere moko ahinya to mawuok e gwenge mag Machakos donjo e yedhe mamero ji. Thuolo matin mwantiere godo kapok watieko twak moro, wawinja ne monde. Naam, asante sana kutoka studio za Ramogi. Hii leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tutapata fursa kuungana na vijana wa chuo kikuu cha Machakos watueleze ni yapi wanaona katika mada ya leo ya madawa ya kulevya katika vyuo vikuu. Wacha tusikie wana yapi. Karibu, unaanze na jina. Kwa majina naitwa Suli Otieno and yedhe mamero ji osebedo ka kelo Nyakwara Mugia jong wagoyo mos ahinya kalor ni wantiere kod ng'ekruok matin kanyo yor tudruok. Wabobedo ka wadok e kaunti ma Machakos mar mondo mi wawinja nene to ang'o manyalo miyo jopuonjre ahinya to mago manitiere kuonde tiegruok mamalo chako tiyo kod yedhe mamero ji e pacho kae. Kata kamano kapok watieko kod twak marwa kod Liki Ila, wang'eni kinde mathoth wanyalo bedo ni wantiere kod rawere moko makoro yath gisetiyo kod yedhe mamero ji ma kuom kinde mathoth ahinya makata kobedo piny to ochalo mana ng'ama omer kata okotiyo kod yedhe. Na kada timang'o mar bedo kod kuonde mano miluongo kanyo kod dhongere ni rehabilitation centers maseche moko nyalo bedo affordable kendo nyalo bedo youth friendly makarawera odhi kacha mar mondo mi oyud kony wetiyo kod yedhe mamero ji. Tadira kodhi kacha to yudo lwasi moro ma kowuok kanyo to wacho ni kacha cha adhiye kendo awuok kan ng'ama olokore ok achaka ti kod yedhe mamero ji. Liki. Erokamano Joyce, iluongo ni rehabilitation centers. Rehab centers ma wan go sani gin private. To kendo bechgi ni malo kabisa. Nikech ichaji kaka ng'ama ichaji osiptal. So jowa mang'eny ok nyal afford dhi kuondegi nikech yuto. Thurwa kucho kama osekonyo jodalawa ka ahinya en kamiluongo na Sumbi. Tie rehab center miluongo na Sumbi mwana. En mar piny owacho koso mar ji giwegi. En Sumbi koro mano mar kar osiptal molos gi Catholic. Koro ken mar sirikal. Adwa wacho ni rehab center chalo kaka osiptal kendo en gima mondo mi waset up en very expensive. Mano miyo Kerincho wacho sani wadhi loso centers go 47 e county ka county. Kendo matudruok ma wan go gi county governments mondo mi gichiw lo mondo sirikal nyose yie en discussion mo wasebedo go mondo mi sirikal oger rehabilitation center e counties 47 gite katiyo gi model mar magero go affordable housing.
ma gima kero wuone mancho chwo iburo kanche wane state house ot maduong' kucho mane wasewinjore ni counties gololo sirikal maduong' gedo koro bedo partnership kind sirikal maduong' gi sirikal ma gwenge. So ma dhi timore nikech gima wasefwenyo ni kowe e lwet jo ma private to jo mang'eny ok nyal afford the utego nikech en very expensive. Now number 2 mose kete ma private gi nitie tudruok ma kind SHA mondo SHA obed ni nyalo chulo ne ji pesano ka ng'ama koro bedo admitted e ward. So mano watimo sani kendo nyaka ne machakre tudruok ma kind SHA kod rehab centers gi osemiyo joma mang'eny osekonyore. Kidhi kamoro ni Miritini Mombasa kucho wan gi mine mang'eny niche wachako gi mine ma yedhe gi ochando kabisa gin niche warwako gi nono. Bang' ka waserwako gi nono wayudo ka en gima koro beche rach ahinya. Omiyo koro wadhi watimo tudruok gi jo SHA ma SHA obedo accredited kanyo koro ginyalo chulo ne jotuo gi. Jo motere rehab center en jatuo kaka diter ng'ato Kenyatta. Mano gima nyaka owinjre. Ang'o matimore kuondego mar mondo mi ng'ato kowuok kacha to koro wuok iwacho ni kinde mathoth kidhi kacha tiwuok kiler koro ionge kod yath moro amora e dendi kata koro inyalo chako ngimani manyien. Ok ing'e kacha nitiere thieth wuon mimiyo ng'ato yath. Nitie yath miluongo makelo gimiluongo ni withdrawal syndrome effect ma ng'ato setiyo gi yath kuom ndalo mang'eny. Ok inyal dhi kacha tigole nyadichiel. Nyaka chake gi program mos. Ochalo therapy moro mos ma koro bed ni dende koro kong'iyo gi gino nikech del mong'iyo gi gino be kiweye mo kotiyo gi gino ting'eno nyalo tho. Mano waseneno. Ikelo ng'ato titame ni kik oti gi yadhno to dende no oseng'iyogo ai to wito ngimane. So nitie thieth mitimo kanyo ma there ng'eny ahinya. Bang' thieth koro ka ng'ato dende oseyie mo osewe gigo koro en puonjruok. So nyaka watim mano mondo mi wakony ngima jogi. Otherwise it will end up ni kilo kata ji 100. Nitie joma osetho facilities go eko. Nikech iketogi e program moko winjore gi dendgi. So nyaka waketgi e therapy. En thieth chuth ber. Wan gi volunteers, wan gi nurses e kanyo, wan gi dakteche mang'iyogi, ti nyaka jobodil gi psychology mamiyogi counseling. Counselors be nyaka bed kanyo. Joma timo negi therapy mag counseling. Mondo mi kiwuok kanyo tiwuok koro i-change. Ng'eny joma osewuok kanyo osedhi maber. Nitie osiepna moro manowuok bang' kosetiyo gi yedhe kuom higa 21. Sani koro waluonge ni recovery coach. En ema koro watiyo kode mondo opuonjwa jomamoko. So gin kuonde mabeyo to sirikal oseketo chenro makare mondo mi wabed gi kuondego machalo kamago ute thiethgo 47. To mano ok en kata enough. Pod wakwayo counties ni gichiw lo mang'eny mondo wager gi mang'eny molo kata achiel e county ka county. Kamano. To ndamo mane ma ng'ato winjo bed ni kawo kapok odhi e rehabilitation centers nikech wang'e ni thoth ji kata thoth rowere moko nyalo luoro mar dhi e kuondegi kaluwore ni gin kuma ng'eyo ni nitiere moko kuom gi makibedo kacha ten kuma ng'ato bedo confined matiende ni idak kuro seche moko kiyud kata thuolo mar wuok oko. Ondamo mang'ane ma ng'ato winjo bed ni kawo ka en ng'at mosetiyo kod yedhe mamero ji makoro koseyie ni anto koro adwaro kony mar mondo mi kodhi kacha to wuogi ka en bende wanyalo wacho ni koro en warrior, en achiel kuom jogo ma koro nyalo tiego jomoko mondo kik ti kod yedhe mamero ji. Gima nyaka wawinjre asewacho kacha ni kuondego chalo kaka osiptal. Kawuono koteri Kenyatta kaka jatuo ok en gima inyalo dhi adhiya tidonjo tiwuok kaka in mihero. Dong nitiere chike mag osiptal. So ng'ama ni e iye kacha bende en e bwo chike mag osiptal. Ma kodonjo to records ge nitie, nyinge, kako higa, en gi family, tuo mane machande. Nikech iyudo ka kiwe merno nyalo kelo tuoche mamoko. So icheko dende e yore te. Now koseket kama to records ge bedo kanyo, and records ge nyaka wach nyaka bed gik mag siri moko ne nyalo. Kete jomoko dwani wechegi nyaka pandgi kikegi e yo moko winjore ne nikech mano koro biro miyo jomoko koro ok bed thuolo mar biro e ute mag thiethgi. So mana kaka osiptal timo cha
e kaka ute gi be nyaka tim. To bende nitiere kaka utemo keto gi mar mondo mi gibed youth friendly, matiende ni en kuonde mar rawera kodhi kacha, tintiere kod adiera ni kita kaka ibo bed ka ithiedhe kacha, obo bedo koyudo konyruok makare mar mondo mi owe tiyo kod yedhe mamero ji. Nikech sani adiera piny lokore, rawere matinde bende ohero gigo malokore. Nche an kamoro Kwale kucha, jumbe ariyo mokadho. En kama ojende lele mabire. To yo molos go center cha en friendly to joma tindo. E yo machalo nang'o? Ibiro do kidonjo kata joma rwaki. Gin joma ni une same age group. Kechini ng'ato biro mna bedo thuolo mar yango wechene ne ng'ama en go thuolo. Koro yudo koket kacha ma korka mine oket yore opogi, korka ojende korka joma chuo opogi, to program moket kanyo en ma respond to need mar joma nyiri, joma chuo. So to kata kaka dakteche ka thiedho jotuogi. Ok en yo machon ma onyonda ji to ng'ato ok ni thuolo. So yudo ka yudhe ka ema biro kendgi. Sama ne wan kanyo yudo ka ji mara ya par gi wiyo biro kanyo. Ng'ato biro ka ogoye kamoro mer, dende chwer remo. Ini kata kaka rwake kanyo en gima important. Nikech imbe kango wuok kanyo to biro dhi nyaka dhi oter wach oko ni kamoro kacha na dhi mano rwakwa maber kendo ithiedho maber. And then koro iye kanyo nitie programs mopogore ma nitie nyaka sporting activities, talent, kech jomo mer gi ng'ato kosechango to dok mana ngimane ma kawaida. So oket programs mopogore manyalo miyo ji mang'eny donje iye kanyo mok ne feel very uncomfortable. Anno ka thuolo marwa mano miwo kinyi ma kawuono likila oserumo. Wachni mogik kotudore kod lwenj kedo kod yedhe mamero jin kaka achiel kuom jogo matiyo ka Nakada ma winjo be ni rawere ng'eyo mar mondo mi giwe tiyo kod yedhe asasa mar mondo mi kik giketh ngimagi mambele ka watieko. Adwa wacho ni gini en jukumu mar ji te. Jonyuol nyaka tim kargi monego gitim. Kanisa nyaka tim kargi. Jonyuol winjo tim kargi mane? Kanisa winjo tim kargi mane ka watieko? Janyuol ka en gi nyathi nyaka ibed ni inyalo tayo nyathi e yo makare. Ok ni kisetero nyathi e skul to koro kata gima dhi mbele ngima nyathini ok ing'eyo. En thuolo mane mikawo mondo goye mbaka gi wuodi ka ang' oduogo. Kata obed nyathi matin machon, ki nyithiwa ma kawuono gi pachgi otegno piyo kabisa. Ka ang' oduogo koa skul, bi kawe thuolo mondo ibed kode. Wachore ga ni nyithindo mamuol kabisa, mamuol ma enoko wuoyo, wacho ni mano muol kabisa. Mage nyithindo ma piny ma yudo ka ok okucho to koro en gi weche moko mang'eny. Janyuol kikawe thuolo gi nyathini mondo ibed kode mondo ing'e nyathini moloyo. Kech yudo ka jopuonj ong'e nyathini maloyi. Kech in kichopo idich. Kendo japuonj kong'isi to wacho ni nyathina ok nyal. Nyathina ok nyal. Iwacho ni mako nyathina gi njaga. Mano nyathina mane? Otieno. Ihango ne nyathina wach. So onego bed ni jonyuol timo patgi. Nyathima kendo wachak gi primary school. Nyaka secondary. Kata nyathi mane university na mbalariany no. Sama muduogo no. Sani nyithindo tiyo gi yath moko mok gol kata tik. Obiro wang'e kwato leng to muol. Kata gichose donje dende. Indiwe ni ibiro winjo kong'o ma ng'ato dung kong'o, ng'ato dung kianjaga. Mago tinde onge. Yedhe ma sani koro kel ma nyithindo gi tiyogo opogore. Ok gin machon ka. So ibedo thuolo nade gi nyathini mondo igoye kode mbaka. Mondo ing'e. Now, kanisa be nyaka tem tije. Eldama Ravin kachanchan no, ka bishop moro oyaw kama ka jomomer go semeto gibiro. Imiyo gi chiemo kanyo. Koro ing'e ni mano miyo gi siso mar donjo ka. Sama gisedonjo ka koko chako puonjogi. Mano kanisa. Kanisa nigi role maduong' manyalo play e nurturing nyithiwa gi eki. So and kaki wang'e pile ntiere ng'ama kodhi kanisa nigi puonj ma biro chiwo kendo puonj maluwore gi weche mag yath mer gi gik machalo kamago. So kanisa nyaka tim partne, sirikal be nyaka tim, kech sirikal ema rito jopiny duto. Waseng'eyo maber ni weche mag mer gi yedhe gi kelo weche mag njore. Sirikal nyaka tim partne mondo oduogi gi piny. Wadhi loko chike kata koseloki kata kuonde mokete chike maber machalo nade, chike go ok diki geng' gigi te. Ok diki tiek lweny ni. Wanyalo mana duoke piny, but wageno ni kuma wantiere kaka Nakada, wabiro temo mwanyalo mondo mi waked gi weche mag yedhe gi e yo mowinjore
gi teko ma Nyasaye omiyo. To e kedo kod yedhe go ang'o mutimo mar mondo mi utiek ane jogo ma seche moko timo advertisements mago mag yedhe ge, nikech iyudo ni nitiere advertisements moko ma seche moko itimo e yor mbui kacha, nitiere moko ma itiyo kod jogo miluongo ni celebrities ma seche moko entice youth. Mano tutimo ang'o ka watiyo? Iluongo ni online advertisement. Kata mana sama ang'e lando news adek. Gini sadek en sama ji teneno news. Bed joma dongo gi nyithindo. Waseketo chike ma regulate weche mag advertisement. Tiende ni ok inyal landa kong'o kaka idwaro. Nyaka bed gi protocols. Wawacho ga ni ng'ama dwa mer mondo odhi omany kong'o, ok ni kong'o manyi. Ok yude mayot. Ok onego yude mayot. So wasedo ni online advertisements miyo ji yudo kong'o e yo mayot. Ing'e nyaka ni kidhi e duka cha tiyude mayot, supermarket kamano. So waseketo chike and machiegni ni kose kadhgi e bunge, sani pod gin mana draft. Kose kadhgi e bunge wageno ni dweche ariyo mabiro watiekogi mondo koro wanyisi ji ni mae kaka onego tim ohala ni. Ohala beda legitimate. Kik bed ni nyathi ka nyathi in pare ko nyathini ma jaiga 10 ka nyalo yuda kong'o e yo mayot nikech kumidake nitie kong'o. Kidhi e supermarket yoro nyathi odhi onyiew mkati to neno ka macha bed nitie kacha chande. To kuduoge ot neno kaka ilande kaje malich ma ni joma madhe gin joma kia otimore nade, kia bingwa kia ang'o. Donge ni mano dhi miyo nyithiwa gi donje gini e yo mayot. So mago be nyaka waket mondo wageng' maga e yo makare mondo mikidwaro kong'o dhi many kong'o, ok ni kong'o manyi. Kamano. Erokamano ahinya Liki Ila, director mochung' ne weche go mago mag chike kana kada kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar bedo kodwa e twak. Nyaka romo ga jwang'a gi kanye mochopo godo e giko mano mar tielo mokwongo e twak marwa mokwongo mano mar kedo kod yedhe mamero ji e kind rawere e chenro marwa mano mar duond rawere okinyi ma kawuono. Wakaw mana yweyo madindo gi sani, bang' yweyo to koro abo bedo pinya kod rawere yawuto nage kaachiel kod nyonage mar mondo mi gin to ging'iswa ne tang'o madhirogi e tiyo kod yedhe mamero ji, to ang'o manyalo miyo giwe tiyo kod yedhe mamero ji kaluwore ni tiyo kod yedhe makamago ketho ngimagi makiny. Wakaw yweyo madindo gi sani nyaka romo gi jwang', waduogo ote magi bende med chwala abo bedo ka somogi, kik idhi mabor. Nyakochia. Urukoda. Dako ni milore nade. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF. Haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny